nendo kod gigi duto. Mheshimiwa, gido thuolo mano mara twak kod jopiny. Tiwinjo penjo maduong' ma penjo kar kae. Ka iwinjo ka Mheshimiwa Beatrice kod Mheshimiwa Massara duoko kar ka. Kanise mantiere kor gwenge. Gin bende onego koro gichopi mondo mi gigol duond kotenore koda chenro mawinjo ka koro sani medo biu ewi sirkal mamalo. Twak makama kochwal ni nyaka un kama untiere kaka MCA ahinya e kaunti ma Homa Bay kama koro in bende in achiel kuom jod bura. Paro ni Cleophas nyaka wayiere gi gimoro achiel ma Mheshimiwa Massara wacho makara ni wan kaka jo telo kendo jogo madhi e kanisa kendo jogo moyie kendo maluwo kendo mo believe ni nitiere Yesu Kristo ma wuod Nyasaye nyaka wager kanisniwa. Mano ok a dispute. Gima paro ni nyaka wayiere kendo Cleophas wan kaka jotelo nyaka wawachura dieri ka wadaro ni Kenya dhi mbele. Ichayo gwang' tichayo gweno. Ang'o miya wacho kama? Nitiere tabia moro ma bende nie kanisni wa kawuono jaduong' Cleophas gi jowa ma wawuoyo go gi jodala wa duto. Adwaro koni ni kawuono Cleophas inyalo dhi e kanisa kendo en arambe. Jogo moko nitiere magolo pesa ok gigol ni nekech mana kaka Mheshimiwa Massara wache ni kikigol mar mondo influence godo ji, but ibiro yudo ni nitiere idhi e kanisa moro tiyudo ji oluongi koni gi koni. Muma wacho mokwongo wacho niya gima lwedo korachich ogolo kik koracham ng'i, kata ma koracham ogolo kik korachich ng'i. But ibiro yudo ni functions and fundraising ma kawuono itimo e kanisni gibedo kar political contestation, tiende ni kami piem godo ni to ng'ama dhi golo mang'eny. Ma ema encourage corruption and even the church kata joma no organize arambe. Wayiere kaka jotelo ni nitiere arambe ma kata wang'eyo ni yudo ni arambe nitie kanisa to jomoluongi kaka sama kuri dwa dhi chak ni kawadgi samidwa chak siasa ibiro yudo ni luongo jogo mochung' kendo ipenjo ni to ng'ane mochung' i-identify jo mochung' nang'o nekech ing'iyo ni ma e thuolo min jogi nyalo bedo ni to ng'ama nigi pesa moloyo wadgi. Omiyo ma giko kelo gi paro mar corruption. Nang'o ibiro yudo ni ng'ama nie kom matiyo biro dwaro niya jomodhi ga giromo ga arambe en ogol mang'eny moloyo gi. Kodi ng'eni seche go the church ok odich ging'eyo ni pesa ni to akanye. And to make matters worse, Cleophas, ibiro yudo ni seche mama timore idhi e kanisa igolo pesa instead of jo kanisa goni wagone Nyasaye erokamano kuom miyi mikelo no, nikech bende ne nitiere e muma kacha ne wayudo mama moro manogolo matin to nogolo gi chunye te mane kiwinjo puonj mane Biblos wacho ni Yesu nowacho ni mare manogolo gi chuny maler kendo nogolo mane en godo teni ne ng'eny moloyo mane jamoko golo. Omiya paro ni mondo mi the culture mar yudo gweth an kago arambe ahero wacho ne jowa ni atime ka an gi geno ni adhi yudo godo gweth, but nitiere culture moro ma bende rach ma nyaka wayie kaka oganda kendo wan kaka jotelo ni nitiere kanisni kata jotendwa ma kanisa madwaro arambe to instead of ng'i arambe ni pesa oyudi inyalo yudo ni ng'ane ogolo 5,000 ng'ane oyudo 10,000. Tang'o momiyo iyudo ni jatelo moro ng'ang'ana kelo kata milion 3 e kanisa. Nang'o odwaro ni mondo oyomb jogo duto mane giromo go ka mondo ene ma nyinge dhi malo koko ng'iyo ni to botiyo ne Ruoth Nyasaye. Agombo ni wan kaka jotelo wang'e ni solo ne kanisa muma wacho ni koda be ni wasolo katitene kanisa milion 5 no kodo kitero Ruoth Nyasaye nigi teko kendo ndike muma ni onyalo loko kite magedene. Omiyo koda dhi e kanisa na dhi sungorago kaka wuok kata ne adhi Homa Bay e kanisa awuok adhi kanisa wamobera ma kaka an nyathi SDA ni kora adhi pakora kaka ane manyalo golo pesa moloyo. Mano tim makelo paro marach okorrupt pach japiny kendo okelo corruption nikech dhi chuna kaka jatelo mondo amany pesa ni e yo mok ber mondo mi adhi amor jopiny. Koro wan kaka jo kanisa yieuru mondo kitimo arambe kik time kaka giparo mar ni to ng'ama dhi golonwa mang'eny. And moloyo kanisa onego bed joma lemo to seche mwalemo gadieri wadhi yudo lokruok.
e seche ma kanisa oneno gimoro matimore marach, kata Boaz Kiri obiro e kanisa kaka MCA makabuoch, abire kanisa to gima timo ei kanisa ok donj gi tabia mar kanisa, onego bed ni kwera, onego bed ni kanisa penja ni to Boaz inyathiwa mane onyuol mana kani, to diwachi gi yo ma koro ida golo godo pesa, nikech duto seche ma in ja kanisa imor gi gima timo, to in emi chandri ne ndara. Duto in kaka ja kanisa seche mimor nga MCA wano biro nogolo nwa pesa makama, to seche go MCA samoro odhi oriwore gi kontrakta maloso ndara, okawo pesa mar ndara mondo omiu ei kanisa, umor kaka kanisa. Nyasaye manie polo tok mor, jopiny duto manie bathi bende hinyore. Koro paro ni wan kaka church nyaka koro wabed gi stand. Erokamano ahinya. Kanyo Dani